Kamano nyakwara mogi komedo ketera mogi TV chenro mar oimore moko kuom rowere ma Siaya no bago ng'anyo e boma ma Siaya ka giseo tend county no ewi mano magiwacho ni ok ti makare gi omenda jopiny. Rowere go ma wacho ni thuolo mag tije tend county wegi oko kata odoko ni moko kuom gi ni kod nyalo ma tiyo. Bende giseo wach mar moko kuom jotelo tiyo kod joma unde rakore kod gi kinde magi ng'anyo mar yuago ratiro magi. Ng'anyo margi mar ariyo ne otore bang' kweth rowere moko keogi gidwani gavana ma Siaya James Orengo obed kod gi piny mondo mi gipor wach. We are categorically questioning the accountability of funds that are coming in Siaya. Yes. Most of our young people are not employed, but we have realized that even those people who are retired, some people even who have been in government for so many years, are the people who are absorbed in the government of Siaya. Sisi kama mayutman tunatoka tempo hii fikia Orengo kwamba hatutapigwa na tunapigania kietu. Nataka kujua nani ambaye alikuwa na haya goons, kwa sababu sisi tunaandamana, tunataka haki yetu, na wao wanafanya kazi ya kuhaya goons wakuje watupige. Hata tunasema hivi, hatutakuwa kwa kaunti yetu ambayo tunadhulumiwa.